Ramogi wadhi nyaka e boma ma Mombasa. Obila e boma ma Mombasa ondhi acheji aboro miwacho ni osebedo ka kwalo kendo chando jodak e gwengego. E kindego obila noyudo moko kuom gige lweny ma achejego osebedo ka tiyogo e monjo jopiny. Koloso e gwenge ma Kiembeni e kar chung od bura ma Kisauni, komanda mar obila ma Mombasa Peter Kimani ogolo siem mager ne jomaundu mamoko bende owacho ni gidhi nyime kod timo nonro margi. Ma owacho ni biro konyo neno ni jomaundu duto ondhi ma osebedo ka rocho oganda e kaunti no. Jafumbo marwa Hilda Obuya nigi ler mathoth ewi wachno. E kar dak ma Bamburi e kaunti ma Mombasa, jodak osebedo ka golo ywak ewi kuo ma itimo gi jonjore mosebedo ka sando oganda makono. Ka bende kuo mag ang'enge oseweyo ka ng'at achiel ochod lwete gi jonjore. Kaluwore koda pedha mager manyo otimo otieno mane piny rugodo kawuono, obila nondhiyo jonjore aboro kendo chwalo gi nyaka e tesend obila ma Kiembeni. Komanda mar obila ma Mombasa Peter Kimani olero kaka nyo pedha no otimore kendo yango ni jonjore maromo adek nyo maki e kar dak ma Kijimbwa e kaunti ma Kilifi, kama moko abich nondhi Kisauni. Police officers walienda hadi huko na wakamanage kuwanasa. Walipoletwa hapa Kiembeni walihojiwa na wakakubali kuonyeshana maficho yao. Obila wacho ni gimedo jiwo nonro ka chije ma osemaki ichano chwale nyim doho gi ketho mag kuo mar ang'enge. Hawa criminals ni wale wamekuwa kiterrorize watu hapa eneo la Kiembeni na wameextend hadi eneo la Nyali and especially Kazandani. So after interrogation tumeweza kupata mmoja ambaye alikata yule mtu wa bodaboda mkono, kama unakumbuka mwezi uliopita. Na pia hapa hawa majambazi ndio wale waliweza kuvamia lile gari juzi asubuhi la tourists, ambapo pia waligonga kioo na wakanyang'anya. Kwa hivyo hii ni breakthrough. Tendo bila ma Mombasa kwa jopiny ma mwandu gi osekwal ahinya to simbe mag ong'we yamo ochopete sendo bila ma Kiembeni mondo yanka bende mwandu gi ni e kind mago moseyud gi achijegi. Ningependa pia kuapil kwa wale wananchi ambao wamenyang'anywa simu, waje hapa Kiembeni wa identify hizi simu ili tuandike statement na tufungue mashtaka dhidi ya hawa wahalifu. Hilda Obuya, Ramogi TV. Kwa Ramogi